nikech wadhi timo penj dhi dwar kaka ikwalona penj kelna. Nyithindo bedo directed kaka skul odwaro kata kaka jonyuolgi odwaro. Kaka dwarore nyathi somo ni mondo chieng' penj okel mondo bed penj mondo tim penj mondo yud duoko. Ka koro bedo ni ikwalo penj to kare nyathino ok kwal penj, en ng'ama duong' miluongo ni janyuol kata ng'ama duong' miluongo ni japuonj kata ng'ama duong' miluongo ni akia ni luong ni ema kwalo penj. Ma security minano kiketo gine containers ok ket ne nyathi ma dhi timo penj. Security no iketo ne ng'ama duong' makwalo negi ma ene pache okel ni penj nyaka kwal. Ato secondly adwa penjra niya, kane sirikal oketo kifunde achiel miyawo gi ji ariyo to pod giyudo ni ji ariyo gi ok oromo nikech padni ne yawe clockwise gi anti clockwise. Oyawe gotieno to yawe gi George kata Evans. Ong'ere ni ka penj no kwale container cha to en Otieno to en Evans. Accountability en ni Otieno ere kaka ne penj okwale container mane in godo ni Evans wachane to une mano yawo ka. Koro kochimo ni koro Otieno gi Evans be ok nyal bedo trusted ni koro wakel smart padlock. Kendo koro wapenjore niya ka Otieno gi Evans ema ok nyal bedo trusted nikech gin kifung smart padlock ni to ere kaka di bedo trusted. The smart padlock to koro ng'e log tich mar NEC command center malukuche mayango. Ang'o ma ok ging'eyo ma ni Otieno gi Evans ema omiyo penj okwal ma koro smart ni dhi ng'eyo moloyo. Ating'iyo gima koro wawacho ni business ni cost benefit analysis. Ing'iyo ni koro analysis mar smart padlock ni ere gima odhi kelo mopogore to gi nengo moseti godo mondo wakel gini. An aparo ni adwa medo gi weche mane Jojo chakore godo ni drama ni gigi gina public shows moko mondo wakelo wa build confidence moko nego bed ni wa invest a lot in. Gimo nego bed ni wang'eyo ni penje timo ka Otieno okorome rito penj to kikete orich penj. Ka joma yawo padlocks gi kata joma rito kama penj nitie okoromo go ni gin gi trust deficit, gin joma untrustworthy to kik migi thuolo ni mondo koro idhi invest ni dwa medo kifuli dwa timo ang'o. Let us just develop humanly ni ng'ato ka nigi trust ma nyalo timo gimoro to miye thuolo mondo tem mano, to ng'ama ok nigi trust to kiket kanyo nikech moko magi kelo gi they are just public shows. Makoro smart padlocks no bendi seyo. No ka idea mar smart padlock ni to dakaneno karwako mak mana kane giwacho ni smart padlock ni bro miyo koro nengo mwachulo atiolo Otieno gi ng'al mondo gibed ni girito smart padlock bro kao space magi to cost bro dok pay. Mane madine ginyisa ni mano nyalo timore to Otieno ni kacha Evans ni kacha to smart padlock be ni kacha police be ni kacha to kare koro wakonyango to joma dongo gi ema kwalo penj nyithindo matimo penj kata matimo assessment ok kwal penj. Koro nyakwa ng'iyane ni to corruption en ng'ama time to ng'ama kele nikech nyathicha is an innocent victim. In fact en picha marach kini iyudo ka nyithindo ok yud results gi ni nikech no fwenye ni skund no penj no kwal kata nyithindo ma very innocent nikech gino giwacho ni kelnwa uru gine gi mondo watem ne gibedo assisted. Koro weche ma wa address ka which are very serious ni how do we ensure ni people work with a lot of integrity. Gin ma ka kimiye tich to ing'e ni tijni Otieno dhi tiye yo malong'o ma ok bibedo gi ng'ikruok moro. Aparo ni mane monego introduce to higa ni gikelo smart padlock higa mabiro gidhi kelo Pani smart padlocks bende gin nengo wacho ni mabedo nyogi godo nikech lony manyasani bende ka biro gomenda. Ka pelo okwal gi smart padlock igani to higa mabiro gidhi kwalo gang'o nikech every action there is a reaction. Ng'ama loso smart padlock no nitie be ng'ama loso deal kako dhi deal gi smart padlock.
Erokamano ahinya mwalimu. Kata kamano ang'eyo Evans bende nitiere koda paro manego bed ni ichwalo, ibiro bedo kichwalo bang' yweyo nikech kinde ma bende nikwalo penj nikwalo nikech wang'e ni skunde bende napiema. Kata jatend migawo mar somo nawuok to wacho ni skul A oyudo kama, skul B oyudo kama, to wan kaka jofwambo bende wasechako ringo. Wadhi wang'i kata mana jopuonjre weche ma kamago bende lokore nyaka gisani. Kok kamano nyaka rom ga jwang' ote magi med oro, lai mago te machokore dakika 6:00 mbui mago Uganda bende idwa achiel kachiel e mbui mar Facebook kaneno nitiere YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital. Akayo matin mwalimu Evans ang'e ni biro bedo kiduogo koda paro kotenre kod smart padlocks makamage. Kik idhi mabor.